Kwang'yo mago magarita nyakorom gajuang familia makwangi oheomiadek mamonj mag jokuo jamni odaro imiechgi e kaunti ma Samburu yuago ngima marach magidago e kar jot ma Loibarungari. Oganda go koro dwaro ni mondo piny owacho ochiwnegi kony machalo kaka chiemo, gik nindo, lewni kod mamoko kaka George Bati leronwa. E gweng' ma Loibarungari mayudore kilomita 30 kowuok e boma ma Maralal e kaunti ma Samburu, jok mamonj ma itimo kod jokuo jamni odaro miechgi thuthni kaloso kuonde mag jot. Oganda ni ma piny ochamo chwa kumba mondo giyude kuonde ma ginyalo soe wigi kendo gigeng're kaluwore kod koyo mokel kod koth mamedo chwe, kama onge kod jwelni ma ginyalo umogo wi kumba to tiyo gi suka. Sisi ni refugees, tunateseka, hatuna blanketi, baridi na watoto wadogo. Chakula tunalala njaa, baridi watoto wanalia njaa. Sisi hatuna chakula, hata hakuna kitu yenye wananyanya. Sisi hatuna maisha hapa. Yaani mtu nafunga nyumba yake, mattress iko, hata TV iko, na anasemekana serikali iko. Serikali ya kusaidia nini kama aishungi mimi? Eya kumbani, wayudo miyo maketo doma e kendo. Chiemo ma okoni ma ema nyalo bedo chiemo ma oriyo godo chiemo mangima. Hata tumeakisha moto, hakuna chakula ya kukula. Ni maji tu, tukukunywa maji peke yake. Serikali atusaidie kwa chakula na msaada yetu, hata hakuna mabrangeti, hakuna kitu tunaye. Tunalala tu kwa magunia. Kwa mama wengi hata wamekuja hapa bila masufuria. Walitoroka, wameacha hata nguo ya kuvaa. Mtu wako hapa peke yake tu, hata hana nguo. Mvua ndio hiyo inanyesha. Na watu wako hapa kwa magunia. So hiyo ni shida. Jomamine mabende mayudo midhiero mathoth kaluwore kod monj mag jokuo jamni koni dar ka giwuok e miechgi ochimo kama koro dhirocho somb nyithindgi. Hata sahii watoto wetu hawaendi shule kwa sababu maisha imekuwa ngumu, hatuna bali tunaishi. Hata imekuwa ngumu watoto kuenda shule kwa sababu hata wapokoto wanalala kwa mamito kungojea watoto waendi shule. Kindiki alikuja akatuambia muame, sahii tunaishi kwa mahema, watoto hawaendi shule, lakini sasa tunaumia sisi. Nok mar chiemo kod ngaji ma obembo oganda mamonjo daro e miechgi omiyo jotelo makono kotelnegi kod gavana ma Samburu Lati Lelelit ogolo kwayo ne piny owacho mamalo kod riwruok mar Msalaba Makwar mondo mi ochwal lwetgi e yor chiwo chiemb kony ne oganda go. Sasa wamekuwa displaced, tunaomba hawa pia wasaidia wenye wamehama watafute mahali ya kuishi, kwa sababu kutoa mtu boma yake unaenda kuweka tu mahali na iko huko watoto, iko kina mama. Nataka kuomba Ministry of Interior, one of the things that you should be doing now ni kupea watu hema ya kuishi hapa. Waziri Kindiki ama ile special program wangekuja hapa kwanza kuletea watu hema, kwa sababu inanyesha. Kuja kuletea watu chakula kwa sababu hawana. Kata obedo ni familia go ywak negi kale ngima matek, gino margi pod en ni singo mar piny owacho mar jiwonegi arita biro chopo kare mondo gin bende gwengegi oyudie kwe kaka gwenge mamoko ma Thurka. George Bati, Ramogi TV.